enja konye otka. To mae maseche moko poko beda lesson, especially in Africa. Yes. En kinde moro ma oganda penjore, thuolo ma oganda yudo mondo miyo miye puoch gi pak jogo machuo kuom tich makare magitimo. Githoro penjo ni gini ne ochako kar kanye. Iwacho ni gigo mipuonjo sikul. En gino mondike muma. Koso gin gigo kaka oganda dani mondo mi ng'ama dichuo dagi. Manya miyo ng'ama dichuo ponono wich wil go e kinde mathoth to en maere nigi ting' mawacho rero thoth moloyo mago maga jogo mamine. Kama koth nochako go wago. En kama gima organization mo mano biro nilongo ne FIDA. FIDA was good kino no empower mine kata ratiro mar mine no temo tetea. Koro ka FIDA no biro to mine no yudo duol, which of course is good. To gap mosebedo kata fuok mobio bedo mbele ka niya nyathi manyako koro wating moloyo nyathi mawuoyi nikech nyathi manyako cha wuoyi osenyono ahinya. Ineno koro magi gik mosekelo problem e society nyaka kawuono, kata yudo ka ginene keny mang'eny kawuono, keny mang'eny kaji nitie research mo mano tim just the other day. Yudo ka kaji 100 otimo arus dweni tidhi yudo ka aruse gi bang 3 years only 51% ema last. Koro matere machielo ka yani around 49% obio bag ni kon gi kon. Tibiro do ni problem no work nikech boy child kata nyathi mawuoyi no komi kipawa no kipaji no komi kipaji cha mbele mondo tibangoa mondo obedi ng'ama nyatingo family to help acha bo understand mondo gidhi towards a common vision. Koro ibiro ka jini otka ng'ani ywa kucho ng'ani ywa kucho. Koro en vuta ni kuvute. Ere chieng' ma boy child biro bedo malo. Onge che boy child biro bedo malo nikech koth kano chako go wakacha to kata mana somo curriculum ibiro yudo ka okraj gi boy child to aparo ni osebedo mindset ma society. Inyisi ni nyathi mawuoyi nyaka hustle, nyathi mawuoyi nyaka kaw risk, kata ikaw risk madhi negi to nyaka ikaw risk. Koro aparo curriculum be poko gine poko all level equality in terms of mine onego bed kama wa raise gi kama to boy child be kik wasahau be wa raise to another level. Koro by the end of the day jogi nyalo konyore otka. To ka we boy child tanyisi ni boy child is in dilemma. Ngiyane the global trend in the next 40 years ingiyane the state of the boy child. Ibiro ka a lot is going to happen. Koro ningo benwa wuog oko kaka joma wuone mondo wakony boy child oko kacha. Wanyise ni responsibility to en mana in to wanyis girl child kacha niya kati somo mana manade buk tinyalo baro kendo this school ber. To gimoro nitie kani the man is the head of the family and a head of the family. Nikech sani kata ka koro wawach ni jakuo biro to joma mine nika dongi biro ka miyo ringo kucho in ma boy child eba pambana ijakuo no kuno. Koro tiende niya oningo wamiyo gi position gi wa appreciate minewa moadak go to boy child be wa me wa appreciate responsibility motimo to wa support to society beda maber. Rokamana nyaka machelo mokoro dadhi en ting mar ng'ama wuoro ni ngima mar ng'ama wuoro e ot en mane ni mar koro kanyo wadhi odu gigo moro timoro du chieng' manyoro wano kanyo ng'ato wuok oko to wacha ni aya an ka ng'ama adhi alo du chieng' ni maka wuono meno du chieng' wuone adhi alo mamana adhialo waiwa adhialo ng'ama chalo kama to gin jogo machuo tiende nango kineno gik makamagi kati mang'e kadhi mbeni romo kodgi ka nitiere nyiminewa nitiere minewa manyaka sani moko nitiere gi kalure gi yore mopogore opogore gidong kar kengi kata ka giyudo ni father figure cha onge bedo gi ng'ama dichuo engimani miluongo ni wuonu miluongo kanyo ni kaka ng'ano kaka babani en gi pek machalo nade kata ting' mane ma intiere godo ne nyathino madongo madaneno ng'at moluongo ni wuon mare kata kaponono ni oonge kata kamano. Bedo a father figure ok yot, especially a setup makawuono kendo ng'ama dichuo nigi ting' mapek. Anyalo paro gik moko manotimore mang'eny to an extent mane kata omiyo nyombo na odiko en ni family manae mama
kata baba nok nyal koro iyudo ka nadhi akawo ting' mar jogi gidhi osiptal nango gichiemo nango girwakore nango koro seche moko ibiro yudo ka bedo dichuo en tich matek kweli nikech responsibility te omiyi to gin seche moko responsibility ma seche moko dwaro manyonge to manyonge ni be iyudo ka seche moko manya tek koro onge ng'ama biro understand ki fail by the way ng'ato nyicha wacho the other day ni men have failed our families. It came from a lady. There was a discussion machalo kamano. To apenje ni to ango mi wacho ni men have failed their families. Ni men have neglected their roles. Tachaka penye kenjo. Ni to role man kaka Jaudi or neglect role man. Ni ngani anma achulo ne nyithindo fee ni an achulo rent kende gi chiemo an machulo ne nyithindo fee. Ta penje ni ian pesadi to dichuo han pesadi. Ayudo ka dichuo no chunge tich koro miyo ema seche moko lwete ni go matin koro iyudo ka koko ni ot ka nikech ang'owa dichuo nosewache Afrika ka ni dichuo en ng'ama nyaka bed ni yuto en ng'ama nyaka bed ni pidhowa en ng'ama ok nyasoto ok onya bedo no onge pesa dichuo nyaka bed gi pesa koro iyudo ka ting' mar bedo ng'ama dichuo kata bedo a father figure obedo responsibility maduong' kendo seche moko ohinyowa bedo ing'e niya Sani depression, the level of depression, kaka jidi through depression, iyudo ka tuo mar kihondko, oseinyo joma chuo mang'eny. Gino iyudo ka chuo be seche moko tho piyo. Nikech ang'o? Nikech responsibility modhi owewacha, aso dhi onyiswa ni in nyaka provide whether you like it or not, kata pesa onge, kata pesa nitie, to nyaka tigol pesa. Koro iyudo ka seche moko bedo dichuo en ting' mapek sawa, especially in the Africa setup. Ekinde ma ilose weche mag omenda dichuo nyaka bed gi omenda mane yie mantiere sani bro ka thuolo moro manade mondo mi olok pacho oganda wa jogo mantiere alwora wa mondo ne dir nitie kinde ma yuto duono yuto biro mabup kinde ma ionge godo to yodage anyuola yo machalo nade jogo mosedonje keny moyudo nyaka nyithindo moko luongo achiel ni wuoro moro luongo wadi kacha ni mama okete yo machalo nade mondo ngene dieri omenda to dwarore to nitie kinde moko manyalo bedo ni onge tire kako nego bed ni gipogo tije machalo kamagi mondo mi ng'ato achiel kik ne pek manyalo kelo kionko kod dang mag paro makama weche omenda bwana Cleopas ok osebedo mayot e daka kendo omenda en wach moseketho keny kon gi kocha gima nyaka wa understand gima nyaka wang'e pesa en gima biro to pesa en seche moko gima lal onyalo nimi kawuono wawacho ni pesa en wendo pesa nyalo nimi kawuono to kinyo chako lal tiende niya onego wa understand kaka jok by the way sama ng'ato pok odonje wach mar keny onego gi discuss issues mag chalo mag finance ki ing'e ni gima watimo marach ji dhi e keny to ok gidhi e counseling to kata mana counseling ma ji dhie ni seche moko iyudo ka tim ang'owa iyudo ka seche moko counseling ni ok nyiswa weche manyalo biro apoya nono ing'e seche moko anyalo bedo ni kawuono antie gi ngima maber anya wuotho kon gi kocha dhi amany pesa to koro problem madhi biro kania ni oriemba tich adhi chako survive now aya kata tich seche moko rum kaka boma ka seche moko nyalo bedo gi tich ka tich rum idhi bedo nang mage gik ma counselors onego bed ni nyiso ji kapo gidonje keny mondo ng'ato bed ni obed gi expectation nikech kibedo gi over expectation tidhi yudo ka udhi nyiru kacha seche moko kane nyuoma nikech pesa tidhi yudo ka sama koro pesa oduono shida dhi chako bedo odni aparo ni gima ber moganda monego bed nong'e gima iluongo ni financial management course ni wa ofa kata financial management and both families bedo piny to giwacho ni jokama ma e gima wan go ma e kaka yuto wa en ang'oma ere kaka wadhi timo gigi kendo ang'iso ji niya sama wawacho manyonge gimoro nitie ka ni budgeting en gima muhimu sana ok inya ichuri aicha ni ing'iewo gini kocha aso pesa dhi rumo kacha tich bo rumo uonge investment dhi kelo shida koro gima onego bed ni jowa ng'eyo en ya pesa en gima rumo to sama wan kode ni to onego bed ni wa plan to sama wa plan e mesa ka ing'e ni gima chandowa en ni seche moko ok wago budget ok wariw minutewa ok wariw mon e budget iyudo ka seche moko idwa golo pesa idhi e cho
ing'iyo kibeti ini ponda ato dong ng'ato chieng' moro naneno ka pesa noluto recho nodhi gine ne niel opoma ko luto recho nikech nodwa nopandre mondo tim ang'owa mondo ogol pesa ka chiege ok ne ma ok ngima ma ji nyadago sani ngima tek ma ka ji okoriwo pachgi e ot to shida ni kanyo maduong' saa koro onego bed ni watimo financial budgeting nikech ma a source of depression ma hinyo men kod women at the same time onego bed ni wa plan financial management wabede mesa kacha to wawacho ni mae gima wayudo kama nyithindo mabudhi skul nang'o ang'o ma wanyalo invest business man mwanya chako kamano tibu yudo ka kendo dagno ber saa kendo kidhi bedo gi kitabu mang'eny erokamano ero dakika adek twaka oyuya mokwongo kar kae bwo dakika adek mantie kae dan lero nyakwara Ramogi Joang kiwacho ni bedo wuoro makare tiende nang'o wuoro ma okelo nyathi e piny ma ng'ato luongi ni ero ma en wuonwa ma en babana mana achiel kuomgi machielo bende bang' ka osenyuol nyathi ma kama mobiro kanye familia mari makoro in wuoro ang'o gini monego bed ni timo e ngimane nikech kanyo bende wan gi wuone maonge wacho ni gin mana kacha gi nying ni ng'ane nigi wuon mare to wuon mare onge ga e ngimane e kinde ka kinde wuoro makare ni en ng'a wuoro makare Leopas wuoro makare en wuoro makelo hope geno ne family adieri nyalo bedo ni ionge lweti malong'o lakini ipadori gi familia ni imiyo gi geno wuoro makare en wuoro machiegni gi nyithinde machiegni gi jaode machiegni gi min gi wuongi nikech wuoro ema ne wawacho wach moro ka ni nwadwa dhi Kanan wuoro ni ema nyatero ji Kanan kendo ka wuoro osekobedo ni an gi kiongo hapa na pale ibiro ka kendo seche moko koro Kanan ok familia chope koro achiel kuom the qualities mag wuoro maber en wuoro makelo geno namba 2 en wuoro makelo hera en gima very important nikech you don't need money to show love koro ibiro ka wuoro ni obiro kelo hera otka obiro kelo geno otka then wuoro ni biro timo responsibility monego be notimo responsibility ka ng'en wabuwe mang'eny nikech mae mosekelo koko e udi koni gi koni responsibility as a father nyaka ikel gima iluongo ni security in kaka wuoro onego be ni sama intie to ji are safe they feel secured including your wife okay gi children onego be ni feel secured koro wuoro maber onego be ni miyo nyithinde security to pare niya security ni ok nya bedo ka in wuoro ma is not responsible especially weche mag omenda gi yes ionge insurance ka nyathi tuo kata ka chiegi